Rabati mokwongo kuom homa mawinjo kutwi matek. Ne jowinjo kata ne joneno mag wan iluonga no Mondi Koyo. Jagoro maduong' mongirore mar chama mar National Liberal Party kendo jagono manolaro kom mar Kasipul to nodong' matin ta chamo muma. Koro higa manyien to koro gimiya gini. Ipong' na tonga gidalawa. Nodong' muma. Matin. Ta chamo muma. Kweli. Ipana ngoma no Mondi chamo muma Koyo. Iwacho gani. Jopiny manok dwari koso pesa mane onge go moromo koso in manok iwuotho maber. Ok nyal jopiny nok dwara Rabati nikech noling na ombulu to ne gin ombulu matin. Yes. Ing'eni mondo ng'ato wuoge ode gokinyi madhi ling ombulu nyiso ni oyie gi policies magi, oyie gi paro maliw ma intiere godo. En mana ni ng'eni in every competition kamoro moro mantiere piem nyaka wabed gi jaloch to nyaka wabed gi ng'ano bende ma oyombi. Koro ato nok oyomba en mana nombucha manok opong' atonga to go idipong' na tonga higa manyien. Siasa onge namba 2 yombo kata yombi. Siasa donge ga namba 2 skule mantie namba 2 miyo raba kata namba 3 bimiyo textbook lakini siasa ng'amocha mume ng'amo yombo. Koro ke kwa wachni wayudo kura di no to koro mano higa manyien. All right. Kamano. Omondi Koyo mana kuma chako twak.